Ango chien tineno ka moko be chako wuok gi chien chien nyaka gichop 20. To nyathi biro bet noyudo giduto giti duto kar higa 2.5 nyaka higa 3. Biro yudo ka koro nyathi nigi leke 20 e dhoge. Leke mabecho ma Nyasaye nochweyo gi chunye te. Gi hera te kohero nyathi mochweyo no. Erokamano. E seche ma milk teeth pok owuok daktari, isomo lak, ha? Ilony e weche mag lak, ahinya meg nyithindo. Gituch ga tucha kamano koso seche ma pok gituch ni ang'o matimore ei ring lak ka? Seche ma korka onyuol nyathi kata seche ma koka omaki nyathi ma chop kama koro giwuokie, development mar milk teeth kata kaka gilosore ei dho nyathi kapok giwuok. Koro development mar milk teeth chakre sama nyathi dongo e i min gi to milk teeth gi nyaka gi permanent teeth moko osemana chako losre. Nyasaye chwech Nyasaye dakipim kata niwach kaka Nyasaye paro kaka notimo otimo gike bende ohingo pach dhano. Lakini kaka wan ne wasomo, milk teeth gi chako losre sama nyathi pod ni i min gi. Koro sama onyuol nyathi cha pod gidhi mbele kod losre ka gichako ikre mondo gichak twi ka gidonjo e dhok. Koro kochopo dweche 4 kanyo tineno ka nyathi manyako nyalo chako bet gichako twi. Ama nyathi ma wuoyi ma wiye yot gichako twi. To be nitie nyithindo moko ma osechopo ga higa to onge lak e dhoge. Koro janyuol biro, nyathina ni osechopo higa kata lak achiel onge e dhoge. Tanyisogi we aweya gibiro twi. To kendo ka bang' dweche 2 kendo duogo ni koro gitwi ga kendo giduto koro gintie. Koro nyithindo gi dongo mopogore opogore. Nitie moko ma yudo leke gi piyo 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 chap chap to nitie moko ma bende lewo. To ka nyathini olewo to kik ibed gi wasiwasi. To ginyalo bet gi wasiwasi to be inyalo biro e osiptal to daktari advise nyisi ni nyithindo moko lewo. Nyithindo moko dongo mos. Koro kodongo mos ok onyiso ni en kod kasoro moro amora. Daktari, ma en ipimonwa ni thothne luwore kod nyathi kod dend ng'ato. Moko wuok piyo, moko wigi yot, wacho ga ni ng'ato wiye yot. Samoro ng'ato wiye ok yot ahinya koro ok dhi wuok e dweche 6 kaka ne wawacho cha. Kaka laktar molony e weche mag lak ahinya leke nyithindo, ang'o momiyo lekegi gin very important, milk teeth gi? Nikech kane wachako chenro ni wacho nitiere kaka jomoko chayo leke mag nyithindo mapod yom gi ka ng'ato wacho ni gibiro wuok awuoka. Ang'o momiyo lekegi onego bed ni wakaw gi e nengo ma giwinjore godo? Anyalo miyi gimomiyo gin important karibu 7 kata 8. Achak mok. Adwa ni ichaki kato iterowa mos. Namba 1 en important kama kata ipimonwa matut mondo mi oganda owinji ma kapo ni nitiere kod nyathi mantiere kod milk teeth kata in ng'ama miyo mapek kata in ng'ama miyo machano bedo mapek, ing'eyo kaka koro ibiro deal kata kaka ibiro ng'iyo weche mag milk teeth. Kamano. Gimomiyo milk teeth gi gin important mokwongo en chiemo. Dhano duto nyaka Nyaka chiem. Donge ineno gichako ok dweche kar dwe mar 6 ka. Ang'o matimre kar dweche 6 ka? Watieko exclusive breastfeeding. Watieko exclusive breastfeeding. Wachako timo ang'o? Wachako miyo nyathi chiemo. Chiemo. Odwa chamo chiemo ni nadi ka oongo gi lak. Milk teeth are important niwach chiemo. Nyathi nyaka bed ni nyalo njayo chiemo. To milk teeth gi nyalo chamo gimoro amora ma permanent teeth nyalo chamo. Kuma gin ni 4 no, ka gisechopo 20. Ka gisechopo 20. Kimuodo nyoyo, ja milk teeth 20 cha be onego bed ni muodo nyoyo. Kimuodo ndelo. Onego bed ni muodo ndelo. Gima ichamo, ja milk teeth nyalo chamo. Koro mondo nyathini ochiem maber, mondo oyud madini maber, idwa nocham chiemo maber. To chiemo maber ok gin chiemo mayom minyiewo gi. Chiemo maber gin gik mi injayo, mano e chiemo maber. Ok gik mimuonyo mok onja. Ki en gik mayom yom, akia mkate, kek, mago ok chiemo maber. Chiemo maber gin gik moko ma nyathi nyalo You know, gima gima nyathi nyalo njayo, ing'e ni gudho wakucho wacho ni nyamo. Wan korwa koni wawacho ni njako kata, Njako. kata nyamo. Ok onyal nyamo chiemo. Gima onyalo nyamo, mano e chiemo maber. Koro idwa ni nyathini nyaka bed ni nyalo nyamo chiemo. Emomiyo milk teeth gi are important. Mano namba achiel. Namba achiel. Namba ariyo, milk teeth gi are important niwach speech, wuoyo. Sani awuoyo kodi maber niwach an gi lekena. Ibende iwuoyo maber niwach in kod lekeni. Nyathini bende idwa ni owuo maber, opuonjre wuoyo. To ok obi puonjre wuoyo maber koonge leke. Nitie weche moko minyalo mana wacho, nitie kaka lewi, lembeni, lekeni, jogo te tiyo karachiel mondo ibed ni inyalo wuoyo. Kionge lak, nitie gik moko mok inyal wacho. Ok inyal wuoyo maber kionge lak. Rangie ng'at maonge lak, ok onyal wuoyo maber. To nyithindo gi under 5, it is a important critical stage. Niwach sechego ema gipuonjre wuoyo. To koro biro puonjre wuoyo maber nadi ka lak onge. Koro milk teeth are important for speech development. Nikech seche ma onyalo wuoyo maber, tiende ni onyalo tudore gi jomoko, onyalo puonjore gik mang'eny nikech onyalo penjo gima chande, kato bende biro pango ngimane kata makiny. Namba adek. Namba adek. Ing'e ji paro ni nyathi matin, ja higa 5, ja higa 3, onge gima obadho to be onge gima ging'eyo. Nyithindo matindo go gik mang'eny obadho to gik mang'eny bende ging'eyo. Nyithindo matindo go kaka ineno tin no, ja nyathini ma ja higni 3 cha ong'eyo ni onego onen maber. Ong'eyo na onego onen maber. Ong'eyo sama gidhi tugo chande, sama gin e group gi nyithindo mbese gi ka gitugo, girango jok maneno maber kod jok ma ok nen maber. Ging'eyo ni nyathi A Akinyi leke notop, they are teasing, ginyiere niwach lekene otop, lekene ok nen maber, lekene richo. Koro gik ainago affect nyathi psychologically. Koro it interferes with emotional, psychological development. Ka obedo teased, inyiere, meno blaki, meno kati panya sijui. You know, nyithindo go nyalo mi nyathi wadgi winj ywagi. Niwach gibro nyiere, gibro mone gine feel good about themselves. Ma seche ma en bende nitiere kod adiera noneno maber, bende gero confidence ne, gero chia ne, tiende nitiere kaka onyalo kata keto gimodwaro e yo makare, ka entiere kod chia, entiere kod confidence. Namba 4. Namba 4, milk teeth ema miyo choke gi te dongo. Choke gi te. Parie niya, milk teeth gi thiso, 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 thiso. To permanent teeth mabiro biro bang'gi dongo, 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 dongo. To mondo permanent teeth go rom, bupangre maber, choke gi nyaka dong. Koro, chok lak nyaka dong. Koro ka nyathi tiyo kod milk teeth gi inyamo chiemo, injayo chiemo, to leche ma ochuogre kod choke go, mi choke go dongo. Koro milk teeth gi kirito gi maber, to permanent teeth be biro donjo maber kendo biro pangre maber. Mano namba 4. Aeto milk teeth gi pod pok atieko. Milk teeth gi bende kano nafas mar permanent teeth. Gin ma gikano nafas ni permanent teeth. Emomiyo kimuko gi chon ka ndalo gi pok ochopo, to nafas ma permanent tooth cha dhi lal, aeto leke gi chako bet mogajre, ogajre. Abro nyisi moko ka wadhi mbele. Wasekawo yueyo. Wakawo yueyo ka waduogo to wadhi nyime wang'iyo leke mokwongo mag nyathi. Daktari pimonwa kacha ma samoro ing'iyo ga ang'iya lekegi kanyo to ok iritgi e yo makare. Kata ineno ni ok gin gik moko monego bed ni ing'iyo. Nitiere kaka ngima nyathini makiny otenore mang'eny kod lekene mokwongo mwadendo kacha ni milk teeth. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Ah, wanajua. Sababu Wanajua. nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, waambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mate ilhali tuna wino. Cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante, asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa, ushinde, ushinde. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede? Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufuria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Ang'o biro ka gi ich mabiro sati? Wana jok sainago jok moa dala ok nyal ger. Nyiero e yath maber moloyo. Dhogi. Dhogi mar omena no. Mokwongo be chunya ok dwari, sikutaki. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, sa 1:45 otieno. Kik bai. Lokasa Yambo. Mbote ozali malamu lungani Ninja the Entertainer. Lunga DJ Smollett le principal la rumba. Nyakwaro mang'eny wang'o wacho ni tudri kodwa chieng' ngeso ka chieng' ngeso kokelo ni chenro mar tie dero. Chakre saa 11 nyaka saa 1 odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo medro. To yie kanyo bak njangolo mar Juma. Nyakwaro mang'eny wang' kumoting'o Madilo System, kumoting'o Zaiko Nangananga, kumoting'o Joski Kiambukuta. Ngeso kwa ngeso wang'isi nang'o? See you there. Bonaventure Ngogo Chris. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Siprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach kendo idwa hewe kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi, Kenya e ratil. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court e we watieki. Oliet Nyakwar Ramogi. Dich be afota Jumapil ka Jumapil, An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno, Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Meher, Mama Meher. ang'o momiyo? Ang'o momiyo itimo kama? Nyalo bedo ni nineno ji ang'wen gi kamoro. Eh, asenene. Gin gidak e ot moro toke kucha. Mama, Sani an asechung' e nyimi ka. Inyalo timo gimoro amora midwaro. Adwaro mana pi modho. Be ikwayo ng'ato ang'ata rusa ka. Winjane, ling to kendo idhi ibed e kona kacha. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Immaculate. Wang'iyo leke mokwongo mag nyathi wadendo kacha ni milk teeth. Opimonwa seche ma gidongo cha. Iyudo ka nitiere gimomiyo gidongo. Nitiere kaka ngima nyathi otenore kod lekegi. Kuom ranyisi, giiko space kata giiko nafas ni leke mag joma dongo. To ok mano kende seche ma nyathi puonjore wuoyo e higa achiel higni ariyo adek kanyo, lekegi konye e weche mag wuoyo. Maduong' mokalo, lekegi konye e weche mag chiemo mondo mi oyud madini makare mabiro miyo odongo kaka owinjore. Ka madini donjo e dende, obwongone dongo, dende dongo, odongo e yore duto te madwarore nyathi odong godo. Ne wang'iyo kacha gigo manyalo romo abiriyo, niwacho ni gin abiriyo, wasechopo e namba abich mar importance mag milk teeth. Wadhi e namba auchiel kod namba abiriyo kaka wamedo sudo. Moko lalna e pacha. E seche ma mago lalgo daktari wabo yudo gi ayuda e kore kanyo kaka wadwa ni mondo mi wasudi. Kata kamano, iyudo ni lekegi gin 20, gichako kod 2 kato 4, kamano kamano ma gichop 20. Seche ma gichako wuokni, nitiere ga gimoro mwadendo ni teething gi dho wegi, mano seche ma leke nyathi thoro wuok, wamule kanyo matin. Seche ma gidwa wuok, nyithindo gi mokwongo seche ma milk teeth wuok dweche 6, nitie gik mang'eny matimre e ngima nyathini. Osechako chiemo, osechako mol. Iwinjo? Ochiemo to mol. Koro nyathi machiemo to mol, manyiso ni omol e dier ot ama to nyithindo matindo go ng'eny seche gipuonjre gik moko by keto gik moko e dhog gi, testing. Kodwa ng'eyo nu ma ni nanga kose en ang'o to okete e dhoge. En nanga kose en chiemo? Ma ni karatas kose ang'o okete e dhoge. Koro gimoro amora nyathi matin gimoro amora nyaka dhi e dhoge. Koro seche ma leke gi wuok to chilo be yudo ka koro chako donjo e dend nyathini. Kute chako donji dend nyathini. Thuno be koro osechako we osechak kik thuno gi chiemo moko. Immunity ma min gi no omiye chande be koro chako dok piny. Koro ibiro yudo ka sama leke gi chako wuok, gi coincide gi gik matimre mang'eny. Koro ineno ka ji wacho milk teeth omi nyathini diewo, milk teeth omi nyathi tuo. Koro ok en milk teeth emomi nyathi tuo. Gimomi nyathi tuo en koro ochako chiemo, seche moko min gi omiye chiemo mok ler. Omol, omulo gik moko oketo e dhoge, oyudo kute makelo tuoche manyalo miyo odiewo. To koro ok wanyal wacho ni milk teeth emomiyo odiewo kata otuo. Gimomiyo odiewo kata otuo en gima timre e ngimane seche ma leke gi bende wuok. Koro mano is one of the problem ma ji blame go milk teeth, ni milk teeth gi mi nyathi diewo. Milk teeth gi emomi nyathi tuo. Ok en milk teeth, en gik matimre e alwora ne seche ma milk teeth go chako twi. Mar ariyo, seche ma gidwa tucho gum mondo giwuog ring'o mar lak, to kanyo bet ma ilil. Koro ineno ka nyathi kanyo guonye, ochwero law mang'eny. Emomiyo idwaro ga ni seche ma gi leke go dwa wuok, mi nyathi gimo manyalo guonyo ne kanyo. Miye kaka carrot, gimo kata raba, gimo ma kata ko okayo to owinjo ka guonyo ne gum mondo mi obed kanyo obed soothed. Niwach ineno ka koro kanyo ile niwach lak dwa mondo tuch owuok kanyo. Emomiyo thothne odwa ni oket gimoro amora e dhoge, samoro odwa ni mondo mi oguony to kaka onyalo guonyo nyalo tame. Wanyalo wacho ni mano wanyalo range e yore mar ariyo. Keto gimoro e dhoge no en yo mopuonjre go gik moko. Opuonjre go alworane. Ong'e ni ma chuma, ma ni plastic, ma karatas, ma nanga. Children learn by testing. That is kaka nyathi puonjre alworane. Koro keto gik moko e dhoge no en out of curiosity mondo ong'e gima timre, ong'e ni ma ni ang'o to ma ok en ang'o. Ma ni mit kose marach, ma onego acham kose ok onego acham. Koro gipuonjre ga ka giketo gik moko e dhoggi. To be onyalo keto gik moko e dhoge ka kanyo ile. Koro onego imiye gik maler ma kata koketo e dhoge to ok bi mi obed matuo. Wang'iyo kacha ranyisi ma ka ng'ato neno to onyalo chich ni nyaka bede ni leke nyathini dwa wuok, ma bende nipimonwa kacha ni obiro ga gi gik mang'eny ka gik mang'eny timore e ngima nyathi. Nyathi dwa ni olag sechego, odwa ni obil gik moko, odwa ni mondo mi opuonjre kong'e gik moko kokalo koketo e dhoge. Gik magi ma bende ka ng'ato oneno kaka janyuol to onyalo wacho ni nyaka bede ni nyathini dwa lekene chako wuok, lekene mag milk teeth gi. Abiro neno ka omulo mulo dhoge niwach ring'o mar lekego nochako ile aeto inyalo neno kochwero olaw mang'eny. Koro inyalo ng'eyo lekego chiegni chopo kata gidwaro wuok. Pimna tudruok mar lekegi kod olaw, Dr. Immaculate. Tudruok en mana niwach koro nitie irritation to gima ma kod keto gik mang'eny e dhok niwach olaw olaw iloso kalure kod kaka iketo gik moko e dhogi. Koro gik moko ka ni e dhogi mang'eny to olaw bende wuok mang'eny. E seche ma magi duto te timore, onego bed ni janyuol dhi neno laktar koso onego bed ni otimo nang'o? Jonyuol duto, nyithindo te matindo onego bed sama leke nochako ti to gineno daktar mar lak mar nyithindo ma kik kal higa achiel ka nyathi pok oneno lak daktar mar lak mar nyithindo. To gimomiyo wadwaro mondo nyithindo go okel chon en wach nitie tuo moro mar lak matop mwaluongo ni cavities to waluonge ga ni early childhood tooth decay. Ochakre chon kabisa, lak twi atwiya ni i to ochako loko range to chako gichako tur, gichako sonyre. Koro onego janyuol bi chon mondo opuonje kaka onyalo rito dhog nyathine. Ma onego bed ni obiro kosechako neno ranyisi gi koso sasa moneno ka lekegi osechako wuok to odhi ir laktar mondo mi okonye gi paro kaka onyalo rito nyathi kod weche ma kamago. Kata koneno ranyisi sasa ma nyathi osechopo dweche 6, ing'en koro onego bed ni isechako pango kaka inyalo dhi neno daktari mar lak. E seche ma oneno ranyisi gi, kuom ranyisi ineno ka koro dhoge no ile, samoro keto gik moko momiye infections, janyuol onego bed ni kawo okang' mane? Onego bed ni imanyo amanya yedhe ma samoro kweyo rem kiwinjo ka dendi liet, onego bed ni nikech nitiere ga timbe moko ma jonyuol timo, idwa ni mondo mi ium lwete nyathi mondo mi kik oso gik moko e dhoge kitemo control kata kitemo duoko chien thuolone mag bedo kod infections. Onego iket aluora ma nyathino bedie maler. Inyalo miye gimo kaka carrot mondo kokayo to guonyone kanyo kuma ile no. Aeto ka nyathi dende ochwakre kata iparo ni obet matuo to onego itere e osiptal. Ma kik idhi adhiya e duka tinyiewo yath, nimiyo amiya nyathi yath kendi. Dhi e osiptal. Nikech ang'o daktari? Ni idhi nyiewo yath kendi, idhi nyiewo yath mane? Ing'e ni ichiedho ang'o? Maduoko rem chien, liet chien. To ing'e liet ka omedre, liet en ranyisi nitie gima rach madhi mbele e dend nyathi, koro onego idhi osiptal. Ma kik watim atima timbegi. Janyuol moro amora maneno chenro ni dend nyathi chwakore, tem matek iter nyathini e osiptal mondo mi kik imed chandruok, nikech samoro ithiedho gima ikia mana kaka iwachono. Erokamano ahinya. Magi duto te timore ga kuom thuolo kaeto chopo kamoro ma leke nyathini chako lwar achiel kachiel, emomiyo nwaluongo gi ni milk teeth. Kama wadonje ni wamula ne seche ma koro leke gi lwar, gilwar ga nang'o? Gilwar gi pattern, gilwar gi style kaka ne gibiro cha, koso koro kato timore ga nade? Gilwar gi style, gilwar gi pattern. Mokwongo biro ema kuongo wuok. Koro lekene mabro kuongo lwar gin ma mbele ariyo ma piny, ariyo mandiere, gin ma gikuongo lwar. To ka gilwar, seche ma gilwar no, to ma permanent cha donjo. Koro gitieko tijgi. Tijgi mar miyo nyathini chiemo mondo ochiem. Tijgi mar rito nafas mar permanent cha. Koro permanent cha osedongo i chogo kucha, koro wacho koro wena nafas, isetiyo moromo, koro an madwa chako tich. Koro gilwar to giwen permanent cha nafas, to permanent koro ema kawo loch kuma ne gintie. To jonyuol mang'eny osebiro ira, lak nyathina olwar to tiende onge. Koro lekegi mondo gilwar, tiende cha nyaka regre brum. Ema miyo koro mi giwuok mayot. Lwar mar lak no en ga gima nyathi, en lak ma nyathi nyalo golo kende. Kata janyuol nyalo golo kende, niwach en lak maonge tiende, wiye cha kende emodong'. Koro emomiyo ondekni to olwar mayot, koselwar to ma permanent donjo kawo nafas no. Koro ariyo mapiny madiere gi ema kuongo, aeto mabathe kuongo, dhi luwe, koro gibet ang'wen ma permanent mbele ka. Aeto kowuok kanyo, aeto idho malo, ariyo madiere gi lwar to ma permanent donjo, aeto ariyo maluwe kendo donjo. To sama oidho malo, kendo nitie wasiwasi mo ma jonyuol bet go, gibiro biro iri ginyisi ni leke mowuok gi richo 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 gichiko mana kucho. To nafas moro ni diere ka marabet mapok naneno. Wan leke ok chal kamano. Ang'o momiyo nyathini leke ne twi maricho richo kamano? Kendo gibiro biro iri piyo piyo ka en nyathi manyako. Ka en nyathi ma wuoyi to gionge kod wasiwasi. Koro iwacho ni nyathina manyako, nyathina ma jaberni. To koro leke ne twi mogajre ogajre ma gichiko mana south to gidongo dongo to gilich. Koro gino chando jonyuol kabisa. Koro ka gibiro tinyisogi, wanyisogi ni mano en normal. En stage mwaluongo ni ugly duckling stage. Gidwa bet abeta ugly amano bi nyaka lak ma canine wuog. Koro eka ibiro neno ka giduogo to giriere. Aneno ka wantiere kod, ok ang'eyo ni ma en lak nyathi, moro inyalo tang'o ne ogandawa seche mawuoyo kuom leke mag nyithindo milk teeth gi, ipimonwa ni gichako gi mapiny gi mamalo kaeto lwar, bende gilwar ka gichako achaka gi pattern no gi style no. Ma seche ma gilwar ni bende ok ang'eyo ga kabiro kod chandruoge mopogore opogore koso. Koro lak makwongo lwar gin ariyo madiere gi. Magi. Ka giselwar tibiro neno ka permanent chako dongo. Ibiro neno ka permanent lidho, lidho, lidho to dongo. Aeto malwar mar ariyo en man bathe gi. Kendo ka giselwar tibiro neno ka permanent dongo. Aeto seche ma mano timre, ariyo ma mbele gi be dhi lwar, tibiro neno ka permanent donjo. Marabede bede leke madongo dongo dongo. Aeto magi bende lwar, aeto ariyo madongo ma permanent be donjo. Koro ang'wen gi ma permanent gi kosedonjo, ema jonyuol biro ringo kabiro iri, ni leke gi otwi mok beyo, ok ginen maber. Kaka mokwongo. Kaka mokwongo. Niwach koro ing'en ma permanent ka anyisi ni ok gibeyo kaka magi. Koro gibiro chako neno pogruok. Moko kane rachare to tindo, to opangre maber. To koro magi biro kar mondo gidonj ka gipangre maber. Ing'en magi ka gitwi to gidonjo ga ka gipangre maber tayari. To mag permanent gi ka twi to gidonjo kok gipangre maber. Koro gino chando chuny jonyuol kabisa. Man gi pesa gibiro chako nyisogi be inyalo keto ne nyathina braces mondo iriena leke gi. To koro wanyisogi ni podi ok wanyal keto braces niwach mano is natural. Gibiro duogo gipangre bang'e. Koro nitie stage moro ma ka ok gipangre koro eka wanyalo wacho ni wanyalo keto braces mondo wariegi. Bang' ang'wen mamalo gi ang'wen mapiny koseti, to biro budho kendo ka koro kendo onge lak malwar. Ng'en mani gik mani timre higni 5 6. 6 7 8 kanyo. Aeto biro budho matin, aeto mani koro chako lwar mokwongo ni, machien ni, magul ni. Gul ma mbele ni chako lwar ma mbele gi. Aeto kendo lak mo ma permanent kawo nafas no. Aeto bang' mani to koro kendo waduogo mbele kani. Ineno mane tung' matung' ma imuko ni, ma ji ohero golo ne mamiyo nyithindo tuo. Koro en be olwar aeto moro donjo, aeto moro donjo. To koro lak malwar mogik en matung'ni, magulni. Mani lwar kata gi higni 12. Koro eka olwar. Koro en lak ma nyaka rit ahinya niwach obudho kapok olwar. Erokamano ahinya. Ipimonwa kacha ni giwuok ka gidongo dongo to gibeyo bende gipangore kaka mokwongo. Ka wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime. Nyaka kama wagikeno ipuonjori 1 2 3 otende kod leke mokwongo kapodi to make mana kanyo. Kisepuonjori to chaka chaka timo tim onego bed ni itimo mondo mi nyathini kik bed kod infections, kik obed kod tuoche, to maduong' moloyo irit lekene mokwongo go nikech magi ema ne Dr. Immaculate opimonwa loso thuolo ne ngima nyathini makiny kaachiel kod leke makoro wawuoye gi lak sechegi kik isud kata matin. Awinjo mamit jaber opedho oda. Mama, En awinjo mayom nyathino loso oda. Ogenyo wuo Nairobi e bulldozer. Sama duogo wendo Dial star 487 star 3 hash to get this song. You stay soft, Object concentrate. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it is packed with 4 times more fragrance. 3, 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Object concentrate. Also available in convenient sachets. Gi ng'wono mar Nyasaye ma nyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa ariyo mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni ka nitie idea ma in go to chak achaka kata ka en mana mar uso mandas. Kochakore e jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. En about just puonjo jotelo bedo joma ber, joma bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka. Ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Lokasa yambo. Mbote ozali malamu lungani Ninja the Entertainer. Lunga DJ Smollett le principal la rumba. Nyakwaro mang'eny wang' wawacho ni tudri kodwa chieng' ngeso ka chieng' ngeso kokelo ni chenro mar tie dero. Chakre saa apar gachiel nyaka saa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo pedro. To yie kanyo bak ni jangolo mar juma. Nyakwaro mang'eny wang' kumoting'o Madilo System, kumoting'o Zaiko Nangananga, kumoting'o Joski Kiambukuta. Ngeso kwa ngeso wang'isi nang'o? See you there. Bonaventure Ngogo Chris. Kendo ik ne dhi bedo very simple, en kunyo bur tiboye kod seat tiike, onge sanduk. Nikech is a man of simplicity. Familia mar Jamadar Ogola olando ni ok bi ike gi sanduk mak mana ni ibiro boye kod sit kaluwore kod dwaro mar mosenindo. Jonjore omonjo gweng' ma Kaben, Elgeyo Marakwet kama masira ndek jolweny notimore e nyoro. Yesterday's unfortunate accident needs expeditious investigations that will put an end to any speculation. Jotelo mag Azimio dwaro mondo piny owacho okas nonro e wi gima nokelo masira mar ndek jolweny mane okelo tho mar jolweny apar. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Makilet kane pok wadhi e yueyo nipimonwa kacha ni lekegi ka gibiro koro to ka giwuok ka gidongo dongo ka ok gipangore kaka mokwongo ka. Thothne ang'o matimore nikech niwacho ni ma okwongo ka loso nafas, giloso thuolo monego bed ni magi ma koro bire kondisore moingo mokwongo cha mano kaka pare ok an laktar in e laktar. Mano en mana chwech Nyasaye. Nitie lak moro iye kani miluongo ni canine, permanent canine. En modhiro tie leke ma man ma mosewuok go aeto migi neno mok maber. Koro canine no obiro ga kaka odongo kodonjo i dhok Omi odiga leke magi aeto mi ok gipangre maber. To kosedonjo e dhok to leke gi duogo to pangre maber niwach pressure manoket e tiende gigo koro onge. Emomiyo. Emomiyo wawacho ga ni rit mondi nyaka canine ni odonj mondo leke gi oduog maber eka wanyalo neno ka nyathini dwaro chieth adier kose ok dwar. Koro ugly duckling stage ni en stage ma en ugly to okalo to obro bet na maber. Daktari nipimonwa kamoro kacha ni nitiere chandruoge mathoro mako leke mokwongo gi kaka samoro ginyalo bedo kod chandruoge, samoro gichako achaka kethore kata gichako towo, samoro bende moko kuom gi tur. Thagruoge mage kata chandruoge mage ma milk teeth gi thoro bedo godo? Tuo ma milk teeth gi jabet godo en lak matow, lak motuch mwaluongo ni dental cavities. Tuo mikelo kod chamo skar mang'eny ni. Mano ema milk teeth gi jabet go. Iyudo ka nyathi mayom leke otwi gi dweche 6 to chako tow sano. To gimomiyo gichako tow sano en gintie gi reasons mang'eny. Seche moko en aena nyathi madhoth, pok ochako chamo chiemo moro amora tiyudo ka leke ne top. Gimomiyo mano timre en wach miyo nikod kute ma mi lak top e dhoge. To kute go kowuok e dhog miyo bodonjo kuom nyathi to mi nyathino bedo koro kod tuo mar lak. Emomiyo idwaro ga ni joma miyo nyaka rit dhog gi maber mondo kik gimi nyithindo kute gi. Chal apime kod transmission of HIV. Miyo man kod kute mege ukimwi nyalo mi nyathine kute mege ukimwi. Koro miyo man kod kute makelo lak matuch e dhoge nyalo mi nyathine bende yudo kute bacteria go aeto lekene chako top chon. Mano reason namba 1. Koro miyo nyaka rit dhoge maber. Miyo nyaka go mswak. Miyo kan kod lak motuch nyaka odhi bachiedh lake mondo kik omi nyathine tuo. Tuo mar lak matop matuch miluongo ni dental caries en an infectious disease like any other. Manyiso ni it can be transmitted from mother to child. Koro miyo nyaka ritre. Mar ariyo, chag thuno ma wahero maber kendo wadwaro ni nyithindo odhodh. Chagno nigi skar mang'eny. Koro kaka miyo dhoth matters. Ok wadwar miyo madhoth ka nindo. Odhodho nyathi ka nindo. Nyathi dhoth to miyo nindo. Nyathi tieko dhoth to nindo gi thuno e dhoge. Nyathi nindo gi chak e dhoge mok omuonyo. To chagni en sukar. Koro sukari ni koyudo kute mane oyudo kuom min gi ka, to sukari ni dhi loso acids machako mi leke nyathi gi chako top chon. Koro kaka nyathi dhodho nyaka rang ahinya. Koro kata daktache mamoko go be ok ohero nyathi dhodho ka min gi nindo. Niwach onyalo kata chok. Niwach seche moko nindo to pok omuonyo chak. Chak nyalo choke mahinye. Ama thund min gi duong' to odhi dino ume koro onge. Koro ber ka sama miyo man gi nyathi mayom dhoth kaka nyathina ni en wayieno iolo en otieno isetiyo odiechieng' mangima kidwa dhodho nyathi otieno niwach gin to gichiemo sa asaya ma wigi omigi. Ichiew, ibet piny, iting'o nyathini, idhodho maber kaka dhodho marani. Kisedhodho nyathini maber birango nomuonyo chak duto koreka iduoke nindo mondo kik lekene top. Aeto kendo gima wanyiso jonyuol man gi nyithindo matindo, we mi nyathi chupa, chak gi chupa. Moloyo chak moketie skar kata formula milk bende mi lake nyathi top. To serikal sani dwaro ni wawere gi formula milk kata minewa man kod kute mek ayaki bedo encouraged mondo otim breastfeeding. Yeah. Daktari, wantiere ka kod gik moko miluongo ni pacifiers kaachiel kod nyithindo moko bende dhodho ga dhodha lwetgi. Ok ni odenyo, to en ena kod tim mar dhodho lwete seche ma pod gitindo ni. Thothne magi nyalo kelo rochruok mage e milk teeth kata leke mokwongo mag nyathigi. Pacifiers, anyalo wuoyo kuom pacifiers mokwongo. Pacifier gin gik ma itiyogo mondo okony nyathi ogal nyathi kik ywag, kik chand min gi mondo min gi oyud thuolo mar timo tije machielo. To gima makosa ma ji timo kod pacifier en gikawe to gikete ei sukar mondo obed mamit ne nyathi. Ikete ei sugar syrup, ikete ei honey. Koro kikete ei skar to mano imedo nyathini shida niwach imi bacteria manie dhoge ka thuolo mar ketho lake niwach imigi chiemo mar skar. Mano e makosa maduong' ma pacifier. To dhodho lweto ma nyathi kapod otin ok rach niwach kata sama en e min igi chande gisechako dhodho lwetgi. En mana dhodho lwedo ni onego ochop kuma koro onyalo weye. Koro kineno kodhodho lwete to osekalo higni 4 to mano koro kendo en makosa niwach dhi ketho lekene ma permanent. E seche ma ineno kokalo higni 3 4 kapok owe dhodho lwete, kaka janyuol onego bed ni itimo nang'o? Nikech kaka ipimo nwacha nitiere kaka odhi, nitiere chenro moro ne wasetimo kodi Dr. Immaculate, kaka miyo leke nyathi chung' mok ber ahinya. Nikech nitie kaka gidhiro leke nyathi seche ma nyathi wuok cha. Gima onego bed ni itimo ka nyathi dhodho lwete mondo mi kik bi roch lekene manyime. Inyalo temo, nitie yore mang'eny ma ji osetemo mondo ochung, gikony nyathi mondo ochung dhodho lwede. Nitie kaka Angola pinje maoko go gin kod nail varnish ma giwiro gi lwetegi ma test marach mondo discourage gi. E pinywa kani ji osetemo tiyo kod ogaka, ji osetemo tiyo kod apilo, ji osetemo tweyo lwedo ma gidhodho no. To ka mago duto te otamre to nitie itere ikele irwa to nitie gik mwatimo appliances mwaloso makonye mondo owe dhodho lwete. Dr. Immaculate, kama wantiere ni koro wadwa ni warit ane milk teeth ni. Nikech niwacho kacha ni kapo ni ng'ama miyo dhodho nyathi seche monindo, skachagni en skari odhi towo leke nyathi. Kaeto wawinjore kacha ni seche ma intiere kod pacifiers bende ikete e mor kich gi gik ma kamago iketho leke nyathi. Ere kaka onego bed ni irito leke nyathi mapod yom ma gin milk teeth, bed ni gin leke 2, bed ni gin leke 4, bed ni gisechopo 20 ma bende e kwan leke ma okwongo gi. Onego bed ni itimo gi nang'o? Ng'eny oganda paro ni leke nyathi ok onego go mswak. Giparo ni magi milk teeth gibiro mukre koro onego ago gi mswak nang'o. To kamna kaka leke nyathi ma ng'ama duong' igoyo mswak mondo kik gibed gi tuo, leke nyathi bende nyaka go mswak. The minute ma lak mokwongo wuok, janyuol nyaka chak goyo mswak. Mondo wageng' tuoche mege ring'o to wageng' tuch mag lekegi. Koro goyo mswak en achiel mar geng'o tuoche mege lak. Yo moro mar geng'o tuoche mege lak en mi nyathi chiemo maber. Chiemo maonge gi skar mang'eny, chiemo ma ok obedo processed. Chiemo ma processed wang'eyo gin gik moko kaka mkate, cake, biscuits, sweets, gigo ainago gin gik maketho leke nyithindo. Juice, mago gik maketho leke nyithindo. Koro wami nyithindo chiemo ma whole food ma ok nyal ketho lekegi. Goyo mswak seche ma wacho ni wago mswak, daktari, thoth jonyuol ka nyathi oserumo kata higa 1 gi nus higni 2 tibo miye mswak kod yadh lak mondo mi odhi oluok lekene. Magi pod gin milk teeth kata gin pod leke mokwongo. Ma en gima kare, pono ni ok en gima kare. Ere kaka onego bed ni nyithindo gi igonegi mswak kata gigo mswak? Nyathi ma ja higa 5 kadhi piny ok nyal goyo mswak kende. Mano en tij janyuol. Mana kaka ok onyal luokre kende. Asebet kapenjo jonyuol mang'eny. Okelona nyathi apenje ni nyathini be go mswak? To giwachona, nyathino go mswak kendo ong'e goyo kende. Tapenje to luok? Ong'e luokre kende? Luok to ok onyal luokre kende. Ginyisi. Koro ipenje kok onyal luokre kende, mswak to nyalo go nadi? Janyuol nyaka gon nyathi mswak. Kidwaro ni kik obed gi tuoche nyaka igo mswak kende. Ok inyal we nyathi ma ja higni 3, ja higni 4 goyo mswak kende. Wabedo ga kod hinyruok mag leke ma to mswak ni daktari onego bed ni igoye safar 2 kaka mag nyithindo mosebedo madongo okinyi to kachamo chiemo mokinyi kod kapok onindo koso margi ni to nitiere kaka itimo. To yadh lak mane ma onego bed ni itiyo godo e leke mokwongo gi milk teeth gi Gin lak, yadh lak ma family duto te tiyogo koso nitiere maber kod leke mokwongo gi maber kod nyithindo? Mswak onego bed ni igoyo mana kaka mege joma dongo diriyo odiochieng'. Donge gichiemo kaka joma dongo? Eh, koso gin gichiemo matin? Gin gichiemo mang'eny actually. Mang'eny moloyo joma dongo. Koro at least diriyo i odiochieng' to moloyo kapok onindo gotieno. Onge nyathi monego nind gi dhok mok oluok. Ng'ata ang'ata to moloyo nyithindo nyaka nind ka dhoggi ler. Ma nyiso ni bang' kosegoyo mswak to onge chiemo monyalo chamo kendo mak mana modho pi. To yath mane mitiyogo? Inyalo tiyo kod yath moro amora ma familia ni kodo to bende kinyalo in gi nyalo tinyalo nyiewo toothpaste mar nyithindo. Nitie toothpaste mege nyithindo manie supermarket 0 to 2, 3 years, 3 to 5 years and so forth. Inyalo nyiewo those specific toothpaste mege nyithindo. To kionge gi specific toothpaste mege nyithindo tinyalo tiyo kod toothpaste min kodo en mana duto te kata inyiewo mar nyithindo kata mar kawaida ni yath miketo nigi en yath matin. E size mar ndengu olayo. Gimomiyo itimo kamano niwach toothpaste gintie kod fluoride. To ka gimuonyo fluoride mang'eny to kendo dhi ketho leke gi ma permanent kande. Aneno ka thuolo mayowa wang'wa daktari, wach mogik minyalo weyowa godo kotenore kod milk teeth kata leke mokwongo mag nyithindo. Gima anyalo wacho ni joka nyanam en niya, Nyasaye ma jachwech ong'eyo gimomiyo nochweyo milk teeth to Nyasaye riek. Koro ok nochweyo milk teeth gi gin gik ma useless. Milk teeth gi konyo nyathi kama duong' kendo onego waritgi mondo kik waroch ngima meg nyithindowa. To warito gi nadi? Ler kod chiemo maber. Koro kik wapar ni milk teeth gi niwach gibiro lwar gin gik mok kony. Gin gik makonyo kuma duong' mondo nyathi obe odong maber, lekene mege permanent bende obed maber. Iyudori kanye Dr. Immaculate ponono ni ng'ato nitiere kod penjo odwa ni mondo mi oneni ichekne kata ing'ine leke nyathi kaachiel kod namba mar simu kinyalo miyowa. An iyuda i boma ma Kisumu, Advanced Care Dental Center, tinyalo gochonwa i namba mar 07 09 74 64 43. Inyalo nuoyo namba? 07 09 74 64 43. Erokamano Dr. Immaculate, amor mokalo kendo waduokoni erokamano makende kuom yawonwa clinic, yawonwa siptal mondo mi wabi wakel chenro ni kowuok e siptal ka a. Waduoko erokamano makende. Kaachiel kod tich mitiyo maber mar golo dok e it oganda mondo mi ging'e ni nyaka leke mokwongo go onego bed ni irito maber. Erokamano Ruth, kendo arwakou kendo. Erokamano mathoth. Ageno ni iyudo puonjruok achiel ariyo adek kotenore kod chenrowa ma kawuono. Gin leke manigi tich maduong' mokalo. Gin leke ma kapo nono ni ok irito maber to ngima nyathini, confidence, chia mar nyathini biro dok chien. Kata leke ma permanent, mago leke mag joma dongo ka kowuok to moro ok nyal wuok maber ka ok irito milk teeth, leke mokwongo gi e yo makare. Chakre kawuono kik iwe nyathi ogo mswak kende to in kaka janyuol nyaka ine ni irito leke nyathino e yo makare. Kigone mswak okinyi kod otieno kapok onindo. Iluonga ni Ruth Otieno. Ne jogo picha mawa, Lea kaachiel kod Karuga, erokamano makende. Ne director na Philip Ochieng, erokamano mathoth. Producer na Papecho Okoth, erokamano mathoth nyaka non. Nyaka kendo odiechieng' machielo, ngima en mwandu, wariti uru masani.